Moromo. Eh, Owalo en ng'ama osiepwa. Nikech eh, thothwa ang'e ni wan jo Gor Mahia. Ang'e ni nitie jomoko ma jo Shabana gi jo AFC. To sani aseneno kosebedo kodhiro club motegno e, e nyalo mare gi kiwango mare. Ma be ndalo moko dhir mane odhiro godo club no ne Eh, odwa jiemo ne eh, ndalo nodwa moko kelo weche jakom moko pod achiel ngima. adek moko. Eh. To mak mana ni kama ber to pod inyalo wacho. Eh, bas nitie kata obedo ni nying moro nitie manondik ka. Koso dibed ni dibed ni gigor gi paro nyalo bedo ni kamoro ni itiyogo mar go kwan ma mbele. Nyalo bedo. Eh, to ng'eni koro mana ka siasa ka Fred owacho ni siasa en oledhi cha. To siasa be ok en kanisa. Eh, Gimoro mondiki moro miluwo, eh, chik moro mondiki miluwo kaka igoye be onge moriere mopogore kod chike moko ma bende tayo matayo kaka owinjore bed ni koro itaye. To ka mano e yo ma samoro ne nyalo mede mbi, to aparo ni mano onge rachne. To gima nitie en ni e kindeni nyaka to bende oganda nen matut. Kik eh, bed ni nitiere samoro chombo moro minyalo go gi oganda. Mano to nyaka to wa, wawach maber mondo kik bed ni samoro nitie ng'ama mochung' tenge kocha cha to oketo joringi moko ma gin gibiro gichapo mana iye ka gichapo mana i pap idwa loki gi jopiny koro mano to nyaka to wakwer to kapo ni en adier ni Owalo ochung' kendo en gadieri ni odhi manyo kom mar jatend piny to e oganda kowuoyogo maber moserogi maber oganda biro chung' ma gone ombulu to koro mano luwore gi kaka obiro pango mong'is jopiny agenda ne en mane manifesto mare en mane to ochano timo ang'o ne oganda to ochano kelo ang'o ne Kenya nikech ing'e ni oganda jok, oganda Luo ok e joyiero mar jatend piny kende en mana tamalo matin mar joma yiero jatend piny to gima ang' samoro otimore ne Jaksi samoro en gima biro konyo kata jaluo en gima ang' otimore Abandu samoro biro konyo jaluo ka koro kopogore gi lendo mar kaluo to wane mbi mar luorruok e kor Kenya komanyo piny mondo koro oduogi ka koro otegno ma bende oganda ma bende owuokie korgi nyalo wacho ni eh, kaluwore kod sir ma uh, eh, ng'atwa ni nigodo kowuok kuom dhoudi mamoko aparo ni en kama ombuchwa kwakete to ok dhi lal koro aparo ni kik obed abeda gir eh, mbaka kata gir chombo moro ma samoro oketi to bede gimoro ma inyalo ng'i kata koro kiny iwacho ni ah, joluo be ochungo ng'ato ero to mak mana ni nyaka sani to mana ka Fred osewache cha ok wayudo yiengni moro motegno ma bende nyalo miyo oganda bedo kod eh, buok ni eh, eh, gimoro olwar ka koro aparo ni kanyo to pod tich entiere godo to gima duong' ni kamoro amora ng'ato ang'ata mabiro dwaro mondo mi ochung' mawuok e oganda luo to nyaka obedie ni en ng'ama jopiny biro go e turubin kendo mang'i kendo ma gidadi ma gifweny kik obed gi richombo Telo oluoro fuok. Mano be nitie Okay. to fuok fuok to nikech Raila Odinga ne ok jat, ne ok jatend piny koro kanyo to kanyo to onge fuok jatend piny mantie sani en William Ruto koro kanyo onge fuok Ok ng'e ni samoro paro jabedo ni ka itero dwachi mar manyo koma duong' mar piny to ne oganda ni kama iaye to kamoro nitiere fuok ni oganda ni nonen ni gi ng'ama ne giluongo kaka jatendgi to ka sani koro onge to bende ni koro ilando no kata Dr. Fred Ogola nyocha osewacho ni odhi chung' okay jatend piny Oburu be nyocha owacho ni kaka koro mar oyuma kamano Eh, chik mar party Eh, oyiena to kare koro otiko no miyauru bandera no miyauru adhi afwadhe madire malo kucho. Erokamano. Koro koro aparo ni eh, chumbwe ma kik wago gi oganda. Erokamano. Ng'ato ang'ata madwa Gima chung'. Ken neno kanyo kimiye Jay en ni gima guok neno kendo giye ma chiew wuon dala gotieno kata rombo be nene to ling' aling'a.